nyithindo moro ka ne onyalo jiti jomoko to nyithindo dong' malit e kor mier omiyo wawacho ni kata tek to wayudo matin to nyaka walosi gimo matin monyalo miyo nyithindo mar kiyegi mondo mi gimondo liete mondo mi gimbende gikonyre kuom wayudo mondo mi chiemo Nyasaye omed paro wagodo ni watiyo kwa konyo nyithindo maliete. Pesa ambayo tunatumia kusaidia wakongwe na watoto ambao ni yatima, sisi wenyewe ndio tunasanya. Tunakaa chini, tunafanya budget, tunaangalia hiyo budget itakugharimu pesa ngapi. Alafu tunagawa kwa members. Unaona? Sasa kila member analeta hiyo pesa. Ne waneno kade samoro ne ni matek. Nyithindwa bende matindo ge moko ne dhi skul kani duge. Koro nwa bedo piny mwa loso chik ni oningo benwe nitie gimoro ma Nyasaye miyo wa e lwetwa. Ko miyo watwa sanyo to wakonyo gigo. Wasebedo kod pek to moloyo wagone jolemo gi tichero kamano. Nikech tijni watiye maonge ng'ama miwa support mora mora. Wabedo piny to wago kwani wan ji adi to wada support ji adi to wadoke ofukewa. I met this group through someone, not a relative but just a member, who introduced me to this group. I got the sponsorship and went to Bondo TTI. The challenge was mainly the school fee because I finished back in 22 and I joined this year. So you can imagine the duration which I took out from school. It was around 2 years. Also tuangone nyathina uniform gisomia gik moko mabeyo beyo. Kora duoko ne giero kamano. Girubilo se konya, girubilo se gero na ot, girubilo se miya pipa maduong' marateng' chado jokuoge manokwal.